Mochung' ne kedo kod yedhe mamero ji e pacho ka NACADA odhi nyime kod apedha mare e kaunti ma Nandi mar thiro ohand yedhe mamero ji ma ripode osebedo kayango ni medre e gwengego. Apisa mag NACADA komakre kod obila osebedo katimo apedha kuom ndalo 4. Chenro mag gin go mano ne gisechako nyuolo olemo bang' kong'o machiko opuodhi omaki e gwenge ma Mosoriot e kaunti ma Nandi. Bende gimako kit math moko ma ok ochopo e rang'iny madwarore ka jalup jawach e lo NACADA Simon Mwangi okwayo jodak mondo mi obed motang' kod kit kong'o ma iuso e kor gwenge ahinya kinde ni ma nyithindo loro skunde ka bende ojiwo jopiny mondo mi ochwal ripot ne apisa mar sirikal ewi kuonde ma iuso yedhe mamero ji. On a business premises and a residential area where we manage to impound over 200 cartons of assorted alcoholic brands whose contents could not be immediately verified. So we are subjecting those brands to the government chemist for analysis, and once that is concluded, the culprits will face the full force of the law. And we are warning all those people who engage in the business of manufacturing alcohol that is not suitable for human consumption that we are going to come for them.